Nyakwara Mugiajonga no kanyo ka en dakika 16 tok saa 1 mar okinyi anyisi ni wakaw mana yueyo madundo kaita bedo ka bedo piny mar mondo mi wago mbaka kata watwagi kotudore kod jopuonja ma obwogo bago ng'anyo e pacho kae kochakore tarik 26 dwe mar 8 higani. Mwang'e ni en odiechieng' monego bed ni iyaw skunde e tam mar 3 mar somo e pacho kae. Nyaka sani koro jopuonja odiechieng' manyoro ne waneno ka riwruok mar jopuonja mano mar Kuppet kaachiel kod NAT nowuok oko ayanga ka koro gidwaro mar mondo mi duol mandiko jopuonj e tich e pacho kae TSC kaachiel kod migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae ochop moko kuom dwaro margi eka koro giyud kaka ginyalo dhi mbele kod tijgi e yo makare mondo kik giroch somo e tam mar 3 mahigani. Kalore ne tam mar 3 emwang'eyo ni wantiere kod penj mano mar KPSEA kaachiel kod mano mar KCSE monego bed ne timo. To tam mar 3 en tam machuok mogika kata tam matin mogik e pacho ka kaluwore ni en mana kod jumbe 9 kende. To ka jopuonje obwogo mar bago ng'anyo ma gikone gidhi e ng'anyo wang'e ni mano bro bedo ka rocho chenro mag somo ahinya to e skunde mag piny owacho e pacho kae. Mane momiyo kinyi ma kawuono abedo jahawi kendo antiere kae kod jagoro maduong'a mano mar riwruok mar jopuonj ma Kuppet mar mondo mi wagone mbaka kotudore kod moko kuom demands ma gintiere godo. To nyalo bedo nang'o momiyo nyaka sani e thuolo ni duto pok waneno ka sirikal ochopo moko kuom dwaro mag jopuonja. Tang'o momiyo sani ema koro giramo ni koko chop dwaro marwa to wabo bedo ka wadhi e ng'anyo. Oyawore Akilo Misori chio nado kinyi ma kawuono. Oyawore ahinya Joyce chio maber. Machiegni twak marwa. Erokamano. Nyakwara Mugiajonga mana kaka iseneno mane jagoro maduong' mar Kuppet mantiere gode studio kinyi ma kawuono. Kaka pile in bende inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote, paro, penjo moramora kokale namba mar ote machuok 23 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Odur_. Kochako twak maru kinyi ma kawuono ang'o miyo sane makoro ubwogo bago ng'anyo? Is wan oichwa icha. Wan ok wabogo ng'anyo nikech wagombo. Ng'eni ng'anyo en gir lweny ma mogik mwatiyogo kata ka ok nyal ichori tiyo gi bunde kata tiyo kata gi pala kata tiyo kata gi grenade kikedo kadiponi kwen lweny wikedo no ochalo nade. Joyce kochakore 2021 ne wadonjo gi sirikal e winjruok. Ma winjruok no endo ne onge kata pesa kata tongla achiel manitie iye. Ma ne wa sign gima jopuonj no yanyo wani mano maternity CPA. Winjruok mar kind jotich gi jok ma mondiko gi ka udwaro loso weche ma deal kod ngima mar jotich iluongo ni CBA. En a document moro mogor maber ma ji winjore gi gima jo language mar court iluongo ni consent. Ochalo kaka marriage. Ku consent ni mukoro udwaro ni nyaru mondo ted kamoro to uyie mondo jogo mi udhok. Koro wan maendi winjruok makende man wawinjore gi sirikal ni koro maendi pesa onge nikech ji noa e Covid. To kugik higa mokalo to sirikal manyien obiro kendo odonjo gosuru mamoko. Osuru giendi ogoyo jopuonj kata gi jo Kenya moko to jopuonj to nohinyo kabisa nikech already ne waonge gimoro manomedi kaka osara manyalo geng'o ne jopuonj midhiero mang'eny. Gin be ginyalo dhi e duka giuso gik moko ging'iewo gik moko gin be ginyalo tero nyithindgi skul. Just bing'in ti skunde moko e Kenya kae ni makwa puonje to nyithindwa ok nyal some nikech bei misochulo ni malo. Omenda mar somo kata school fees ni malo ma jopuonj koro ok nyalo. Magi gik mamiyo jopuonj gi owang'. Koro kugik kawuono ni to higa mokalo no ne watimo gimiluongo na amendment ma bende by consent amendment mar mano okelo gimiluongo na addendum to the 2021-2025 CBA. Mano medo mana gimoro ka 3% to 9.5%
mar basic. Jok moko mana pesa matin mogik noyudo 9 to 9 no be nokochule dichiel kata 3% nokochule dichiel. Nochule Julai higa mokalo. Koro Julai ni nonego be ni jopuonj chulo gini. To jogo duko riethore nikech koro finance bill ma 2024 kokalo. Ni koro wambe okonya chulwa gima ne kote manosamua kwa siwinjore ni mind team. Koro maya achiel kuom gik materowa e ng'anyo. Ka udwaro ni ochul jopuonje omenda mana macha. To kendo mano koro chako nyuolo gik moko ni gimoro biro ka ni budget cuts. Budget cuts ni endi jogo dhi mo odonjo nyaka e ngima mar jopuonj ma iluongo ni medical cover. Koro medical cover ni onego be ni obedo funded to the tune of 20.8 billion. Ema nyalo cover jopuonj annually. To kendo embe nitiere girimiti ma sirikal odonje ma Teacher Service Commission odonje gi service provider. Ni gitime for 3 years kukubedo reviewed. Koro ma independent ongadi chiegni gi 50%. Ongadi that medical cover. Koro ka jopuonj odhi e siptende mana giseyiero ka onyisgi ni giyier, tinyisogi ni koro kwa nyal thiedhou nikech ok chul, pesa wa ok chul. Koro ma endi en nikech ni en koro tuk rawera ema jo Teacher Service Commission oketo jugo jopuonj. Ma endi kendo achiel kuom gik mamiyo nyaka wang'any. To Joyce iga mokalo no kapod wantiere mana e wach mar medical cover nikech nyaka sani koro ang'eyo ni wacho ni onego bed ni ichiwo omenda maderom bilion 20.8 onego bed ni cover jopuonje duto mano e higa achiel mano ka gidhi ute mag thieth. To sani ang'e ni sirikal nogolo mana bilion 15 kende mano mowacho ni tin matamra gi nono. Bende ne nitiere paro moro mar loko mano medical cover mar jopuonj kowuok e NHIF kikodi tere mar ji giwegi. Paro makamano bende noruako un kaka jopuonj kose mane momiyo achiel kuom gigo ma mokwongo paro no endo ne en paro manyap. Nikech kane jopuonj otere gimiluongo ni medical cover makoro bedo provided gi private practitioners. To nomawa gimiluongo ni medical allowance. Mamano en tich mar ng'amondiko jatich. Ewene Employment Act mar Kenya ka. Ni jotich nigi haki mar yudo medical mondo thiedhgi gi ng'amondiko gi. Ma endi mana jogi nokawo pesawa mar medical allowance wane miyowa. Magi tero magi miyowa gimiluongo ni group medical scheme. Onge kaka inyalo ng'ade. Chik mar bere mar tich wacho niya kwa kata e ILO convention gima jatich oseyudo ok inyal gola. Kadiponi onge justifiable reason momi golo mano. Koro jogi endi bende dwa kawo gini tero NHIF. NHIF bende koro onge face mar NHIF. Koro en gimoro nono. Ma bende courts oseng'ado ni embe en illegal. Koro wan nyaka miwa mana girwa cha kaka en no. Koro Teacher Service Commission nyaka many pesa mondo jopuonj health gi kik obed compromised. Yes. Nikech nyalo bedo gima rach ahinya ka japuonj en koro onge kaka onyalo konyore nyaka e kinde ma koro tuo. Bende osebedo ka theko e mbele kama chien ka. Ni kata beni nitiyo gi rimiti nonego bed ni jopuonj dhi hospital tiyudo ka pesa no ok tere e kare ma osiptende moko riembo jopuonj nikech koro ok chulgi. Koro gin gik moko mathindo ma onego bed ni jo Teacher Service Commission osebedo ka timo gimiluongo ni osefix. To koro makoro lich mogik Joyce. Nitie jok mosepuonjo kata higni 15 tende grade 1. Katin kine donjo Royal Media ka idonjo maybe kisomo mana gine to sani koro jogo mi nanka. Japuonj bende
yudo fulfillment kadiponi to ka oringo walose wechego mag promotion nikech wang'eni nitiere jopuonje mago mohewo 130 manyaka sani nyaka negi chak tiyo pok ochorgi e ngas mamalo mano mar puonjo. Promotion ma kamano onego bed ni timo kuom thuolo maromo nade kata itime bang' higni adie ka koro japuonj ang'e ni kinde mang'eny kotim promotion to biro nyaka gi medruok mano mar osara moro. Gino momiyo kinde mang'eny jopuonjo eroga mar mondo mi omedgi kata ochorgi malo e ngas mar puonjo. To inyalo pana ang'o mokelo deko makama kata ang'o momiyo TSC pod odagi promotion mag jopuonje mohewo 130. En nikech TSC no ok en bad sirikal maber mondiko jopuonj. Ok ging'eyo ni gindiko jok ma professionals. Wan ng'e ni kaka wan jopuonj chiemo mwachamo nikech wiwa. To ka jopuonj odhi kata momedore ma sirikal ok ochulo, Teacher Service Commission ok omiyogi scholarship, koduogo onego bed nitiere gimiluongo ni recognition, ok migi. To kata japuonj ma ok odhi e medruok moro amora, onego bed ni bang' higni 3 ochore. Bang' higni 3 ochore. Omiye gimoro matin manyiso ni koro omedo experience. Nikech magi gik matimore ka. To nikech wang'eyo ni skunde bende tin, ma jopuonj te ok nyal idho ngas ma bede principal kacha. Koro nitiere migepe moko matindo tindo machalo kaka heads of department, machalo kaka deputy principal, kaka ng'ano. Ne wawinjori gi Teacher Service Commission e 2016 CBA mano rumo 2021. Ni every school nigi substantive appointments mag at least 5. To sama wuoyo kodini inya yudo ni nitiere skunde madhi kata mana loop 2 gi wiye ma jok matiyo kuno gin mana jok ojolo e tich mar principal kata deputy principal kata head of department mar science kata head of department mar languages kata head of department mar social studies. Magi gin nyiso ni kare samano waketo kokwa e CBA ni kare Teacher Service Commission nokoikore. To kata ka ne giikore ne gina jok mowuondore ni giketo kokgi ka to kare e chenro mar sirikal kata margi to ne ogiikore ni gibiro miyowa gimoro. Koro miyo bedo ni ok gidwa miyo jopuonj mana 3.5% kata 6% ni ochako elo gik moko mang'eny ma be nok udwa wacho sani. Koro kaluwore gi kaka gin gitime migepe moko mag sirikal, gin wan ok wafil vocha moko mimanyogo pesa mikwalogo sirikal. Japuonj ok kwal. Koro wan kata kwa wadhi kata sport kaka sani awinjo kilando ni nitie music festival. Nyayudo ka japuonj oketi nindo mana e dormitory kuonde ma nyithindo go ninde. Nikech ka obiro Nairobi ka to japuonj omiya allowance mar 600 ni mane midhi nindogo. Mane dhi nindogo kure? Onge kuminya nindogo. Onge kuminya nindogo. Koro mano be michamo. Koro gin gik mang'eny ma iwa wang'go ma koro biro chuno ni ng'anyo mwatiyogo mondo wayud gini. Kata bedo ni ng'anyo emiwacho ni koro is the last resort kata gino mogik ma utiyo godo kalero ni sirikal osekoso mar winjo dwaro maru kuom thuolo malach. Wantiere kod jopuonje mago mag junior secondary school. Nyaka sani koro bedi wacho ni onego bed ni indiko e tich mago jopuonje ma interns mago maderom 20,000 mondo okony e siro somo e skunde mag junior secondary school. Generally wanyalo wacho ni somo e skunde mag secondary madundo gi sani e bola manyien mar somo mar CBC nitiere kama chalo nade. Nikech wang'e ni tam mar 2 bende waneno ka jopuonje mag JSS ne ging'anyo kuom thuolo malach ahinya nok gipuonj nyithindo mano thiro chenro mag somo nyaka sani. Koro momiyo wuok oko ka koro dwaro mar mondo mi ang'e ni dwaro ndikgi e yo mar mongirore kata permanent and pensionable. Somo e junior secondary school sani chalo nang'o? Juice ok onego bed ni abuogo jopiny. Nikech maendi en gimiluongo ni en twak monego bed ni ji te donje. To somo mar junior school ok ober. Wan gi grade 7 gi grade 8. Somo mantie kanyo ng'ikore. Nikech mokwongo ne waketo jogo ni waterogi e primary school. Ok rach. Jopuonj nyalo puonjo kata e bwo yien. To ka gin jopuonj makare moket kanyo. Mokwongo ne gitin. Mar ariyo contract momigi ok en contract mowinjore nikech ka un kat transition
a key area machalo kaka junior school ene mo oketo base maduong' ma ji biro yiero subjects midhi time senior school. Puonjgi skunde gi yudo ni ka kipuonjogi kwan to puonjgi social studies. Nitie new subject areas miluongo ni new learning areas machalo kaka home science, machalo kaka integrated science and so on. Yudo ka jopuonj mondiki e school mantiere classes 4 geche streams 4 geche grade 7 gi grade 8 gin 2 tiyudo ni jopuonj mondik kanyo gin jopuonj maonge gi lony minyalo puonjgo all subject areas. Koro nitie ng'ikruok kanyo. Mar ariyo, jopuonj endi mochulo piny mogik. Mago jopuonje mag JSS. Mag JSS. Gin michulo gi msara matin mogik. Nikech gin ka to ng'ato imiyo pesa ma kata in medni ok ichul. Ni mano pesa ma japuonj dwaro. Nech neno ka dakteche dwaro pesa mar interns mar 207,000 to sirkal imiyogi 70,000. Bigin 70,000 no e japuonj ma senior mogik chamo man gi the similar qualification mana gi ng'at ma daktari. Daktari nigi one degree e area neno. Japuonj be nigi degree achiel e area neno. Japuonj miyo siling 10,000. Mokwongo jogo osebudho kani oko kapok ondikgi. Gimbe koro gineno ka piny yombogi gichako families. Koro ng'ato nigi nyithindo 2. To ok onya terogi skul, ok onya pidhogi, ok onya miyogi housing. Mano gimo omiyo somo mar JS Junior Secondary ong'ikore e yo matut. Emomiyo kane ging'anyo to wanywa siro ni mondo ging'anya. Bane wawachonegi ni mondo gidogi rito mar dweche 6 kende ne okraya. To waneno ka sirkal wacho ni koro giyiene gidhi ndiko 46,000. Awadwaro ni barupe mag junior school go omigi kendo bet backdated, chak chulgi gareas nikech osemagi. Juice wach ni endi noter kata court ochiwo opinion, advisory opinion ne Teacher Service Commission. Teacher Service Commission onge gi policy mar ndiko gimiluongo ni intern. Giongego. To court wachone ni unu bedo created mano mondo o employ teachers on permanent and pensionable terms. Mane gima wadwaro. Wadwaro mondo the Teacher Service Commission o affect the law. Kik gitim gimoro outside the law. To wadwaro mondo somo be kik ng'ikre. Mondo koro kwadhi mbele ka be nikech time bomb ikuwa e grade 9 madhi chakore next year. Koro wadhi bedo gi classes 3 ma misplaced environment ma ji some. Joyce mano been another thing. Japuonj en a basic facility, a learning process. Basic. To nyithindo gi osema. Kiduogo kendo mar ariyo gima basic en environment misome gimiluongo ni classroom. Kato koro infrastructure kaka somo manyasani aneno ka idiyo mana your laptop. Somo manyasani dwaro ni nyithindo gi nitiere gi exposure e IT. Jopuonj manoter e junior secondary school go matin di manigi IT. Jopuonj machon mana nitiere e skundego be pok omi sufficient retooling. Koro magi gin gik ma waneno ka koro pek. To mogik ma koro bende lit mogik. Ni japuonj sani kata primary schools kidhi nitie jok manigi masters gi PhD. To giyie ni gidwa konyo kanyo. Be gima Teacher Service Commission osetimo about sombgi no be onge. Onge recognition. Graduate allowance nyaka chiw. Risk allowance mag jok mapuonjo science be nyaka chiw nikech jopuonje mabedo exposed gi hazardous chemicals to kata gi materials mitiyogo e workshops to kata laboratories. Gigi nigi long term e health mar japuonj. Emomiyo health mar japuonj nyaka ng'i. Koro ng'anyo mwadhiye ni en mani wadwaro sani mondo period kapok wadhi kucho
to Teacher Service Commission osewinjore kodwa. Wan kwa winjore kodgi, to bende kata mana mau mar ng'anyo, ok ibi winjo. Wabiro nyiso jopuonj ni dhi wadhi uti, nikech jogi osewinjore kodwa, mokwongo pesa ni uni dhi chul, to mar ariyo ni gik mamoko gi be ing'iyo. Tiwacho kanyo ni jopuonjegi mag JSS nitiere mago maderom 46,000 mane TSC oseyango kata oseyie ni bobed ka imiyogi barupe. Nyaka sani osemigi koseponi to 20,000 monego bed ni ndikogi. Mano koro en koro ewi 46,000 ka. Jois gima timore ni deficit sama neno cha sirikal ni donjo e tich. Jopuonj mane onge skunde ne 116,000. The government nowacho ni wan kwa donjo ka to wabiro ndiko jogi progressively. Ma by 5 years 160,000 wasendiko. To ne gichako gi ambitious program motamogi. Ni giwacho ni gindiko 26,000. To kare mago mima na barupe magingtan. Kato gichak ndiko 20,000 moko. Kare barupe momigi ondiki magintan. Tase wacho chien kacha chani Teacher Service Commission onge gi ruhusa mar ndiko ng'amiluongo ni intern nikech gionge polisi no. Koro mokwongo yie mondo ne gine ni jopuonj wendo e inferior terms ne against the law. Mano the courts osenyisogi ni utimo gima ok ber. To bende ne giwinjore kodwa. Kane wawuoyo gi ker higa mokalo tarik 30 dwe mar abich. Onyisowa ni yawa ang'acha ndu. To uneno ka bende ambe aonge gi pesa. To sirikal be nyaka ran. Wenauru jogi andikogi by the end of the year. Ka the end of the year ma 2023 rumo, to chako local language. Wachak wa listen. Wawacho ni wamiyo jogi 2 years. Koro 2 years no. Wadwa ni sani endi koro 46,000 mose machua for 2 years go. Migi barupego. Waneno ka Teacher Service Commission poko chiwo barupego. Manyiso ni maendi bende ene na wach. Emomiyo wadwa ni mondo wachego olokre gimoro. Emomiyo ng'anyo no chalo ka gima gibiro winjo maber. Ato nyaka sani ka nyithindo ni dala tapani gibiro winjo maber. Ainya nyato etam mar adek monego bed ni time penja. Kata kamano wang'e ni kapod wantiere mane skunde mag sekondar madundo wang'e ni kuma grade mar 9 onego bede en gino mosebedo ka kelo achiedh nade mopogore opogore nikech wang'eyo ni grade mar 7 kaachiel kod mano mar 8 ywaruok ne nitiere kapod nono onego bede primary school kata secondary school kata kamano nowegi e primary school. To wang'e ni jopuonjre masani nitiere grade mar 8 onego bed ni gidhi e grade mar 9. Kata kamano osewach ni osechak ger kilese mago mag grade mar 9. Kata kamano wang'e ni gin gigo ma practical monego bed ni gitimo. To wang'e ni skunde moko mag primary onge kod laboratories madwarore. Wach ni mar grade mar 9 idhi time yo machalo na nikech ang'e ni kowuok e grade mar 9 ema koro nyithindo gi biro bedo ka graduate ka koro gidhi e senior school. Jis wawe wach ni gimoro ma samoro jok moko kodwa ni mondo wawach. To nyaka wach nikech mokwongo ka an japuonj to nego abina wach adier. Onge primary school manigi laboratory. No wach ni biro migi mobile labs. Mobile labs go sechopo adier. Mobile labs upoko chopo. Mobile labs go negi chalo kaka science kit machalo a laboratory. Moting'o nearly all equipment. Kendo nyauno chako wuok. Kata mana KICD. Magimbe gichak admit ni onge problem e grade 7 and grade 8. Mama no ne a total lie. Nenti problem. Problem poniti nyaka sani. Yuisa winjo kiwacho ni igero klese e primary school. Ng'isi ni gima important ma basic ka en japuonj. Wanyalo puonjo classes kata ma grade 9 kata mana form 4 nitie classes mang'eny mopuonjo mana e open air. Manendo anyisi ni basic facility ma mokwongo en japuonj. Malariyo en learning environment. Then infrastructure koro biro. Tiyudo ka gi ohala ema jowa morgo e Ministry mar Education ka. Kane World Bank omiyo gi pesa ni gidwa gero 16,000 classrooms. The late Magoha nogero 10,000 classrooms e secondary schools. Gi pesa mar sirikal. Iga manyien
sikunde moko dhi dong' gi about 14 classrooms nikech magi streams manie form 1 sani ka onge nyathi masome. Mano sikunde mag extra county to county schools. Mago itimo nade? Jois nitie research manotimna gi Ministry mar Education. Nito state of affairs chalo nade? 80% mag kuonde ma junior schools gi nitie. 80% mag junior school kuonde ma gintie. Gin adjacent to the next sub-county school or a county school. Ma already jo form 1 wuoke. Ang'o midhi gero classes a primary school to adjacent to that school nitie secondary school. One example en Miyuga secondary school mani Budalawa. Miyuga primary school the next to it. Iwije kwatiwa. To Miyuga no yendo chon ne serve radius manom about chingni 2 kilometers. Kendo tie skunde moluore ma pod nyalo feed go gi jo grade 9. Koro en gima ok idwar gima iluongo ni rocket science ni miyo go basic facts mantiere ground. Nin manya ng'at moro mosomo kabisa ni mondo dhi analyze ni gima timore. Already 80% mag kuonde ma junior secondary school nitie sani grade 7 and 8 gin adjacent to a primary secondary school ma jo form 1 will not be there next year. Ang'o mikao ang'o midwa gero 16,000 classrooms a primary school. Iwinjo matimo. Onego beni plan mo ango ni extra county schools to national schools. Wanyis gini in the year 2025 gin gionge gi nyathi magi kao. Giikre mondo in the year 2026 gi kao grade 10 more specialized madhi timo IT, madhi timo technology, madhi timo sports and so on. To giwewa ni wabedo gi problem man nikech problems ma wantiere go kaka the late Magone wacho ni the train no se leave the station to nyakwa yud enough sufficient nurses to gi doctors mondo fix athung'o mantiere kain. Koro athung'o mantiere go wan wachambua kaka jok molony somo kanyo ni onge tiende mondo iti gi rocket science mondo iger 16,000 a primary schools to next year nitiere so many classrooms madhi dong' nono ma jo form 1 owuoke. Kech ok odhi bedo gi form 1 a senior school. To 80% of those schools are adjacent to the nearby primary school. Mantiere junior secondary. Koro onge tiende mondo invest a 16,000 classroom kocha. Pesa no nego bendi tiyogo mondo chulgo kata 40,000 teachers moko. O mondo med gi 46,000. Mondo wabed gi 86,000 teachers makoro bedo pumped afresh a teaching service. Mane kwa solve problem mantie. To kapo dwa ng'iyo mana moko kuom gigo makoro nyaka sani wanyalo wacho ni un kaka jopuonje untiere kod ichwang' kaluwore kod kaka sirikal osebedo ka handle un kaka jopuonje. Wantiere kod wachno mano mar hola ma jopuonj nitiere godo kaachiel kod koso chulo omenda mar NSSF. Wang'eni nyaka sani nitiere wanyalo wacho ni nitiere jopuonj moko manyalo bedo ni gintiere kod hola to nyaka sani koro liekore ni TSC okosebedo ka chwalo hola makamago kaachiel kod NSSF deductions. Mago tudwaro no tim e yo machalo nade ka koro dhi mbele kod somo kata puonjo yo makare. Mano to koro criminal. Kata beni wadwa ng'anyo gino to mano koro criminal. Gik mano sacha moseng'adi modhi penjo ni ing'ade to karitere kanye kod chwale ka NSSF. To another thing, an ja cooperative. Ikaw pesa ang'ada osewachni 2,000 na mara dhie cooperative mondo ayud loan. Asenyisi ni tie skunde moko ma nyithindwa ok nyasome to wapuonje. Koro ma jopuonj nie perpetual loan system. Tiyudo ka loan no koro jo banks ochako intimidate jopuonj ni pesa ni ok wayudo. Chakre June ma ndiye gima ok osebedo kitimo. Tijisi kawo pesa wanitero kanyo. Mano to niche part of msacha machon matin cha. To gikawo pesa ni gitero kanyo. To pesa maging'ado monego benitero NSSF. Mabende wan jokwa permanent and pensionable. Nonego beni ogolwa oko kanyo. To nikech chik nosewuok ni all workers
chulo NSSF. Ni mano be wayudo notification ni pesa ni pok wayudo. To pesa ni ng'ado ka source. Teacher Service Commission kapok omiya msacha to se ng'ado. Koro magi gin midhiero ma koro biro chuno ni koro wadwa gologi ayanga mondo ne kaka jopuonjri bedo treated e Kenya ka. Yes. Yeah. To nyaka sani wang'eyo ni e kinde mane wachako twak ni wacho ni ne nitiere ogirimiti kata mano mar CBA mane ochwe koku mane higa mar 2021 nyaka mano mar 2025. Wang'eyo ni 2021 ne en mana tok muoch mano mar tuo mar COVID-19 kendo biro bedo ka orume higa mar 2025. Kata kamano nitiere ogirimiti machielo mano mar CBA monego bed noloso mano machakore higa mar 2025 gi higa mar 2030. Ogirimiti makamano kata CBA makamano nyaka sani koro wacho ni TSC pok onyiso dwaro mano mar loso ogirimiti makamano. Dwaro ni ang'o mobede CBA makamano manyalo kelo lokruok ne ngima mar jopuonj mondo kata japuonj ka somo puonjo e skul to nyathine bende obede kod nyalo mar dhi e skul kiwango mopuonje. Erokamano nwasenyisogi ni mokwongo japuonj dwaro msara momedi e kind 30% gi 70%. Mano mimedo bang' thuolo maromo nade? Mano mimedo bang' thuolo ma higni 5. 30% gi 70%. Mano basic pay. Nodwaro mondo commute allowance bende mano ket chon bende obed adjusted. Joisi neno kaka town kae ka jok mabiro unu udak kama bet ber malo ka. But wan mwadak oko mar town iyudo ni gokinyi nyalo chulo 100. To kaka unu nitie ng'anyo matatu wacho ni kogi kodhiambo koro chulo 250 kata 300. Koro nwadwaro ni mondo commute allowance obed adjusted according to the realities of the day. To mano kende gik matimo jopuonj ng'eny gichiyudo ka japuonj puonjo kete no puonjo Nairobi. Upuonjo Nairobi joiso puonjo Kenya High. Japuonj mapuonjo Kenya High ka ok oyudo ot e skul ma Kenya High to ok nyal dak e neighborhood ma Kenya High nitie. Japuonj no travel odak mar Rongai mondo bika. Koro japuonj dwaro mondo dhi odak e slum areas. Ten japuonj mar high school. Ka koro dhi to yudo ka pios oywero lope gote olgi gige te. Mano gik matimore. Koro wadwaro ni house allowance no obed adjusted. Mago gin gik monego bed ni wawinjore e 2025 2030. Gima timore jois ni regime moketwa kata mar winjruok mar ogirimiti be o defeat gibiluongo ni international convention. Workers onego bed ni after every 2 years negotiate. To Salaries and Remuneration Commission nobiro gi chike makwong'ik magegol. Because no watching ni advice mar Salaries and Remuneration Commission and a must. Jopiny ok nyal yie mondo ndik wach advice e constitution ka dipo ni ena gimoni en adjective. Mano advisement noun. Ma onego bed ni en gima nyaka lazima. Koro Teacher Service Commission nigi excuses. SRC no ema nonyisogi ni 1 year prior to the end of that onego bed ni cycle negotiations. To sani endi wasekalo nus mar 2024. Gik madwa timore 2026 onego bed ni wabiro tieko by early 2025. Barupe mwasendiko tara gi gana modhi TSC ka. Ng'ama duoko ni mondo luongi onge. Gin giparo ni ka giluongowa to giluongowa mondo ji odhi omadh chai e boardroom. Jis kata ka inda nyalo madhi chai. Ok nyal. Iwinjo matimon. To kata kise madhi chai konyi gang'o. Okonyo ere kako translate ni japuonj to biro yudo ang'o. Ka General Secretary to se madhi chai gi employee. Koro momisa ni koro wacho ni wadagi. Kata wadhi wang'ni kata kwa romo to waromo mane laro. Ka gikelo giga yanga ma umbe unje ka jo fwambo. Uneno ni magi gima itimore nikech onge gimipando e winjruok mar employer gi employee. Koro wan gi gik mang'eny mwadwaro mondo tim. Osara momedi e kiwango mar 30 to gi 70%.
chudo mar ot, house allowance, obed adjusted mondo conform to realities. Igen sani endi ana Homa Bay. Sani endi kamoro amora in Homa Bay, iwacho ni nwasedhi county. Bech udi ma Homa Bay chala gi bech udi ma Kisumu. Tiyudo ni town ma Homa Bay no en ichuli house allowance matin. To Nairobi kaendi kata mi mana pesa ma gecheto betu en malo matin. To idhi dago kanye, ok onyal chulo ot michulo two bedroom. Koro gin gi restrict ni mondo idage one bedroom ka in Nairobi ka. Koro wadwa ni mondo pesa no endo bed adjusted. To risk allowance ma jok mopuonjo science. Be koro nyaka wadhire iye kanyo. To Nairobi to nyaka bed hardship area. Anyisi gima wacho ni Nairobi to nyaka bed hardship area. Kati miye pesa wachal nade to chule kake chulo jok mane hardship areas. Obeda unique hardship area. Nikech kaendi jopuonj mapuonjo nyaka rwak tai. Nitie kuonde ma wapuonjo ko onge gi tai. To kaendi mondo ibed dhano malong'o, nikech kaendi biro megi joisgeni. Nyaka ibed ng'ama smart. Iwinjo matimo ka inaman. Talidi bi nyaka ibed ng'ama donje ginene e boutique ma serious. Ere kaka joge chulo pesa matin ma japuonj ok nyal donjo go ni japuonj romo no rwak mutombo. Adana soma nebo kuom ote ma janeno magwa chwalo no kiji makabuno ote makamago nyaka romo gi Ajuanga kelo misori jagoro maduong' ma Kuppet biro bedo ka duoko moko kuom gi achiel kachiel kiji makabuno ote makamago kijalo mana ketna mar mondo mi wawinjane ni jogo maneno wacho nang'o. Collins Tiena wacho ni TSC omany pesa omed jopuonj nikech chudogi pod ni piny. Brando Nyango wacho ni penjna jatelo wach mar ndiko jopuonj matinde ogikie matinde ogikie locals idhi tim nang'o wang'ni. Pod TSC biro ndiko jopuonje based on locality kose wang'ni en based on merit. Ibo duok penjo magamano. Nicholas Ongicho wacho ni teachers are suffering in silence and their unions are compromised. Bende unions are compromised adiera ibo duoko no mano bende. Despizo wacho kanyo ni watching live from Mombasa. Honorable Mano Byron Akiru. Greetings to Akilo Misori, and if there is something going wrong, teachers must also fight for their rights. Because they are the people who made Ruto to be in State House, and he must do right things to him. Teachers' wisdom, viva and power. Iro kama na ina despizo. Lucas, bedengi saka ini page na jatelo nito angoma ne mamone advice government mondo grade 9 obedie senior secondary and Lucas ka Mombasa. Iro ngato penji kanyo na ngoma miyo poki advice government mondo senior secondary wachak gimano obede high school. Juisi ingeni manendo jok moko ng'eyo gima an go personate. Mokwongo kata grade 7 and 8. No kadwa no bed kocha. No kidwa no bede primary. Magorago manindo gelo. To finally yini nikech ok nya bedo personal. E weche ma oriwo jite. Na paro ni jite neno gima na wacho no. Koro grade 9. Tase wacho kata mokwongo ka. Kaber to sirkal owe program mar 16,000 classrooms. Edgere primary school nikech wan gi space to bende gi personnel. Joponi chopunyo form 1 te will be rendered jobless kadiponi gini obedo retained primary. Wan gi space e senior school. Giter jogo kono. To nitie ng'ama wacho moro ma nitiere penjo moro ma openjo kae ka TSC biro ndiko jopuonje based on locality kose wang'ni odhi bedo based on merit. Ing'e gima timore kanyo kende e kama sedok e TSC. Ni as an employer, method magitigo for employment, miyo equity nitie. Makundi ma jopuonj tine, koro gitero kaka Northern Kenya. Koro gitero jopuonj. To wan wa emphasize gimilongo ni merit. To jois gima timore ni employment in this country osebedo highly politicized. Magima jogo kowacho kanyo. Neno ka samoro kane bang cabinet wano chobe dissolve cha. Kane gibiro to I don't know gima notimore. Negi keto pressure kuom TSC ma negi golo mana CEO. Koro ng'amacha wacho ni we uru moso dira negi barupe.
Kamane momiyo to kauru dhundegi. Mineno ka ministers moko ndiko ji wacho ni kebuka form LEL. Eri wud jo kangane nyato kangane mochendo mobiro moketho that mode. TAC manucha puro dong kaka public entity mandiko ji e yo moro munge. Kendo manigi known formula ma marking scheme ne wayiego. To igni ariyo mosekalogi. Nikech ne ogindiko jopuonj kaka indiko mana interns. Ne dwaro kama jogi comfortable. Kuru kuma ne gi apply next to home. Tindiko kune to kau. Ma oka very bad idea. And money all localized teaching. To teaching is a global thing. You can teach anywhere. And he imparts skills and knowledge. And therefore, ichalo daktari okonego beni nyithindi me nyalo operate on ka inasajio. Yunjo gin. Koro kanye ndo to ne nyao mar Teacher Service Commission wa expect ni gibiro keto for correct procedure. Gech mano gimomegi. Ondigo gi act mondik ni while discharges their duty okonego beni gin under direction from any quarter. Koro mano endo en gimo wawene gimondo gitim. To ne gitime rightly. To nitiere janeno moro ma seyo riwruoge ma kedo na ratiro mag jopuonj ni un compromised. Joyce ngeni kama watie ni mana kaka neno kaka serikal. Nitie ji mang'eny ma ok ne gains ma unions osetimo e ngimagi. Kane onge unions, onge japuonj ma nyabiro kata gapiko. Onge japuonj ma nyabiro kata gapiko. Wasegore ni jopuonj e piny ni. Matinde problem wan go kata obed primary school kata high school. Ni parents kanigi space matin to nyaka gipara ririyo ni jopuonj ni ng'iewo mitokni kendo pak. Onge kaka a union mobedo compromise nyalo fight mayud such kind of things. Gimomiyo mondo ka mondo anyis jopiny adieri about one. Yes. One jopuonj mondikowa. Omiyo ng'ama nyalo compromise en japuonj. To Teacher Service Commission cannot compromise me. Yeah. Teacher Service Commission does not pay me. Ichula gi jopuonj go. Yeah. Kuru ng'ama chuli okinya ichuri ni ichaki undermine gi compromise. Compromise man. Yeah. And compromise man. Getting any the word compromise is also broad. And compromise man. Unwe gidulu ne na. Seche moko nyalo bedo kaka uriworu kod sirikal koro gino ma sirikal time mote. Koro gima timore ni gima timore ni wan wabedo created to negotiate. Ai biro kanyisi kaini ni gimomiyo wang'anyo ni gech mane tool of last resort. Gin giwegi ema gidhi ng'anyo. Gech wadhi withdraw labor mar members wa. To gene makuro nyaka gibed effective. Ni ok ginya donji place of work kwase wacho ni that one. Koro mano katiti rajela. To okanyal golo strike no. Notice no. Kadi puna sema sigole. Momina no kawacho ni sama biro kae. Wan gi gimiluongo ne wanyuoe sani. Build up. Build up. Waena no rako mwatimo. To kwa kudong mwangyo no dong dala period to yao school. Ibiru neno the mother of all notices. Yeah. Matene notice ni ochakore karango. Notice mandala video. Mano be a secret report. Okidwa wacho. Mano kada wacho. Gibang'eyo. Ni ka tisi okuyo kodwa. Mo wijore to skundo ke yao. Adwa ni wakao yoyo mokongo moni nyakora mugia jao manake kiwinjo akelo misori okdwa lieko noa ni notice mandala biriyo no chako karango kata kamano selero no moko kuom gigo mabro miyo gidhie ng'anyo kapo ni TSC okoluongo gi mar mondo mi gipor wacha ewi demands magintiere godo. Wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge
indulge in endless kids' activities from $21,000 for a 3-day trip via SGR and $35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route, or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Polepole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Yo, wanacheki moshi wanashtuka. Kobo Master Mwaki na show bado mzuka. Guda ndani ya Hot 96 toka saa 1 usiku. Master Lighter ukisikia na kohoa na roroa. Stress za mchana kwa redio usiku minatoa. Msikie fiti alafu mlale poa. Tupatane baadaye. Hype grade Joe Alai. Hype grade Joe Alai. Hot 96. Achako zero, arisign a teach, money ichula 1,000, 1,500, sejmoka yudo 2,500 in a day. Kechula pa piswa, teach mati ye mechola. Tunuchopo kama korona yudo ka okadwar teach marandeka. Nitie wat na manetio tiji ni embuka. Koro kaka ni teach managombo na yebna biro puonjra teach LTND. Gima wang'iyo maduong' en ni kaka wanyalo bedo kod tije ma rowere timo e mbui. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Nyakwara Mugiajong machiegni kendo e tielo mar ariyo mano mar twak mar wecheno mar mbako rombo kinyi makawuono kama twak kod jagoro maduong' mar Kupet mano Akelo Misori kotudore kod ng'anyo ma jopuonj obuogo chako ng'anyo e pacho kae kochakore tarik 26 dwe mar 8 higani e kinde mibobed kiyawo skunde e tam mar 3 kaponi duol mandiko jopuonje tich e pacho kae TAC orem winjo moko kuom dwaro margi. Aneno ka janeno amoro kae Roslyn ng'isa kae ni penj na jatelo ni ang'o momiyo noyie mar mondo orwak jopuonj mondo ong'adgi housing levy mamiyo jopuonj wuotho mana ka wacho ni dawa nang'o mondo yie mar mondo mi jopuonja ong'ad housing levy. Yes, yini housing levy ok ng'ad jopuonj kende. Ing'ado all workers. To kende ngima ne jo parliament okete kokgi. Kano waumo e wapiny makata samne no wuoyo kodini nitie judgment about housing levy. Man go volumes maromo kama office. Nikech nana party wagore gi gino mwanindo gelo. Tineno kaka sirkal ma wan goni osebedo katimo gik moko kata okwergi gi doho. Koro mano ende en gima parliament emonego beni odhiro. Roslyn en budala gi MCA to ong'eyo kama MP marwa nitie. MP ne jogi parliament osebedo ka very weak. Nineno ka wuono ker dhi omiyo jogi muma. Nineno kata kan tie koko ogol mana ng'ata achiel from the list of cabinet secretary. Mamano bende unique ndi nigi achiel gi single out ma igolo ni man to ok approve. To the rest to me. Umilwedo ni mondo dhiang'o odhi oti.
parliament oseinyowa. Parliament ema allocate funds to giwuondowa ni president ema allocate. Mano pa momi parliament. Kata sani endi budget cuts. My critical areas. Parliament emone kopeni konye jopiny. To wago mna koko, kosa igo koko kugikare. To wadhi do, to wa canvas. Kadipuni koro do oriembowa. To wawacho nang'o. To kadipuni umi orders against sirikal. Idhi mako jatelo ni State House. To the Inspector General pokomi order ni mondo dhi omak president. Mo disobey course order. Nikech gik moko setim. Koro gik moko setim ing'e chik. Tok ni wan anoka yie. Kineno countdown, mana kako countdown to this strike mawachoni. Kata mana before our affiliate body minu ni kotu. Na wacho before NTV camera ni over my dead body. And I've gone with that thing to the court. My judgment will be on my side. Yunji watimore. Kuro mano endo en joma okose follow. Kaka Kelo is serious about these things. Yeah. Okwanyal tieko twak marwa wadong kod daka matin kende twatieko twak marwa ng'eni ubuogo bago ng'anyo kochakore tarik 26 dwe mar 8 kinde mibobed kiyawo skunde etam mar 3 to ng'eni etam mar 3 emitimo penja wang'ni wantiere mana kod penja 2 mano mar KCSE kachiel kod mano mar KPSEA mibobed kitimo mago mag jo grade 6 ka gidhi e grade 7. Kata kamano koko nosebedo kata ng'ur nosebede kinde mokalo chien ni pesa ne onge mar penj. Nyaka sani ochopo kanye kaluwore ni magi achiel kuom chochni mabobedo kapo ni ochopo 26 to TSC pok oluong wuo mesa makoro udhi e ng'anyo weche mag penj biro bedo nade. Joisa dwa nyisi ni weuru buok gi weche mag penj. Kindalo mondo COVID nitiere kainde nutimo penj nang'o. Kata mana somo dong nobedo suspended. What dwaro hakiwa? Ai kiwa no weu ketonwa e penj. Koro penj ni malich maloyo puonjo mwadhi pel. Kik ng'ato buogi gi weche moko mag penj go. Pesa mag penj bende gine mag tamore chulo. Jopuonj ok chul pesa mag penj. Ne gisewacho ni nyithindo ok chul pesa mar penj. Jonyuol ok chul. Ne gidwaro ni mondo sirikal okete budget. Ang'o miyo gigole? Mano en gima okadwa wuoye ahinya. To adwa wacho ni wan wach penj tok buogwa. Gich jopuonj kata kandalo mana COVID ne nitie jopuonj noduogo puonjo ma bende results ne jok magolo wacho ni we did better than even during the normal times. Koro wan wanyalo puonjo mana ka chunywa nitiere puonj. To sani ende wang' nikech wadenyo. Iwinjo ka Roslyn wacho ni housing levy kende negi. Ang'o medanga yie ng'amo ndika tich housing levy negi. Ng'amo keto housing levy ne nyaka winj wait na. Nyaka koro winja owinjo madende. To winje dende ka nyithindo ni dala. To nyaka sani iwacho kanyo ne usebedo kundiko ne TSC kinde ka kinde nitiere barupe musendiko ne TSC. To TSC moko kuomgi pok oduoko barupe mag. Kata nyoro nandiko barua marabora kapok awuoyo gi press. Dala biriyo makoro wacho ni umiyo TSC mar mondo mi koko winjo dwaro maru. Ka gi operate within that one. Nitie gimiluongo ni bende nwarito mana minister mar labor mondo and social protection mondo omimuma. En wadwa keto house ne BC. Okodwa ni gino be dealt with gi permanent secretary. Wadwa ne ka full minister nitiere to register gimiluongo dispute. To kagi tamore resolve that dispute within the minimum time mar tarik 26. To notice formal strike will be on. And it will be a serious. In fact, this time what they ndike colors mupogore gi mosebero kwandiko moko. Mane mumi waluongi ni the mother and the grandparent of all strikes. Yes. Wang'e gi kalamani. Kata kamano wang'eni nyaka sani koro nitiere ano kwadong gi daka bich kende twatieko twak baro kiny makawuono. Jatend migawo mar somo manyien mano Julius Migos Ogamba odiochieng' makawuono biro bedo ka chamo muma kendo biro chako tiyo ayanga kaka jatend migawo mar somo e pacho kae. Ting' mane ma entiere godo ahinya mar rieyo sekta mar somo e pacho ka. Manyaka sani wanyalo wacho ni nitiere achiedh nade mathoth ero odonjo to sebuogo mano mar bago ng'anyo.
Ang'o ma onego bed ni oikore? Gima nitie in train en ni nyaka resolve kuma jo grade 9 dhiye. Mano gima duong' kabisa. Mondo streamline somo e sector. Mondo ensure ni jopuonj are comfortable kuonde ma gipuonjego, nikech Teacher Service Commission to ndikowa to watiyo e environment mar Ministry of Education. Kanyo nitiere weche mang'eny. O ensure ni pesa ma capitation mitero to schools en pesa ma ok nduse kaka gisebedo ka ginduse. Odhi kaka nondike e skunde mondo kony somo mar nyithindo. Wadwaro ni mondo one ton corruption mantiere Ministry of Education ma ji wangi wanga teka e ministry kanyo mar timo gik ma are not correct bende mondo stop. Mano e gima biro timore. To mogik akwayo ni minister manyien oyuda working relationship gi Teacher Service Commission mondo wa save education subsector. Yeah. Anno ka janeno wa moro wacho ka ni unions mag jopuonje buogo ng'anyo mondo gin giwegi ema giyud ber bang'e gibiro kuyo jopuonje ni koro obed mos without implementation of highlighted demands. Anno ka jomoko pod seyo kaka riwruoge mag jopuonje. Gima dwa wacho ni gomo ok en gima yot. Kendo sustaining gomo ok en gima yot. Ok en na walk in the park. Ni mana gima morowa. Dikoro ndalo mana wagomo chak every day, every term, every year. Between 2006 to 2016 ne wagomo mang'eny to kinde gik mano wayudo bede netin. Anyisi ni gomo en gir lweny mogik mwatiyogo. En gima the America ok tigo. Mane gitiyogo ma 1945. En gomo no. Koro miyo gomo no kik gikaka gitukra. To bende jok magomo gin jopuonj mapenjo penjo. Wan ochiw mana notice. Yeah. To kendo ok wadok piny unless waseneno indicators ni gik mwadwaro dhi timore kaka wadwaro. Aya, aneno ka Engineer Lazaro Kanyambok mende wacho ni akelo misori jopuonje to nitiere kod a lot of grievances, lakini sani to miuru new cabinet little chance to initiate changes mondi please. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada wach ni mogik kotudore kod ng'anyo makoro buogo bago kochakore tarik 26 ka waloro twak mar okinyi makawuono. Giigno threat no at their own peril. Mano wach mokwongo nigi ka gineno ni gineno na wach to gignoe. Mano wan. To mar ariyo akwayo jopiny ni mondo kik misunderstand. Ok walungo ng'anyo nikech en third term. Ni odwa ni nyithindo kik tim piny. So what? En ni winjruok mondo winjre gi sirkal pok obedo kare. Onge samoro maber malosani. Kwa weyo